Chimanyen chako dhiamo makawuono yodi achiel kachiel kokalo mbui me kod duto te mag Ramogi TV, mbui mar Facebook Ramogi TV, Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube kod Ramogi TV KE, mbui mar X kanye miwa paro kotenore kod weche manyen mabende biro ni odhiambo makawuono ka SMS line oyawe na riadeka uchiel nono ibedo kora kanya kagiko e thuolo giduto jaloko marwa en Wilson Ochuka mano jaka buoch kobita mabende dhibedo kae kalokonwa nyake giko magweche manyen odhiambo makawuono maga ang'ich welo anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango machiegni. Wachako gi weche manyenya kora mogo jange weche mag somo ni chochni okwako chenro mag donjo e sikunde mag junior school kanya kasani jopuonjre moko mag grade 7 pok odok e sikul. Thoth jonyuol wacho ni leo mar duoko mar KPSEA ema osemono gi tero nyithindo e sikul kata obedo ni migawo mar somo to lero ni duoko go ok onego mon nyathi mora mora dhi nyime kod sikul. Simfros Okinda ni kod lera. Odiochieng' mar adek nyaka ni skunde yaw moko kuom jopuonjre mag jo grade 7 poko yepo kata obedo jowadgi mamoko to nie skul. Ma en kaluwore kod chochni mobetie e wi chenro mar jopuonjre donjo e grade mar 7 tok timo penj mar KPSEA. Moko kuom jonyuol lero ni gimomiyo pok gitero jopuonjre skul en leo mar duoko mar penj mar KPSEA kata obedo ni chik wacho ni duoko mar KPSEA ok ochuno ni nyaka bedie ka japuonjre donjo e grade mar 7. Moko kuom jonyuol bende ywak ni pod gionge kod nyalo mar chulo moko kuom dwaro mag somo ni kata obedo ni sirikal to yango ni somo en nono. Skunde moko kaka mano mar Tom Mboya e kaunti ma Mombasa to chenro mage mag junior secondary dhi nyamonge kendo jopuonjre duto noyepo chieng' wuok tich kaka dwarore. Wako sawa, lakini watoto wa grade 7 tuliwapokea kuanzia Jumatatu. Hatukungojea matokeo yao. Ni 100% transition. Kwa hivyo walipomaliza tu grade 6, tulipofungua Jumatatu tayari wali move to grade 7. Hatukungojea matokeo. Ingawa matokeo yametoka leo, kila mwanafunzi atapewa matokeo yake huku wanaendelea na masomo ya grade 7. David Obuon ma en jagoro mar NAT Badema Kisumu lero ni chochni makama okel kod leo mar duoko mar KPSEA. Kalon jopuonjre moko nego ti kod duoko mag e dar dhi somo e skunde mamoko. Sirikal ne oduonde piny ka wacho ni nyithindo gi odhi adhiya klas machielo. To waneno masekelo chachni nikech ok nyithindo gi te dhi e skunde mane gisomego. Moko dwa mondo transfer to skunde machielo ka gidhi kuonde penjo gedo ni jitimo klas 6. Ang'o mo gidhi timo klas 6. Obuon bende lero ni kopogore kod duoko mar KPSEA skunde ni kod reme chwalo somo ne jopuonjre gi kamoting'o nok mar omenda kod loso lai makare mar tayo somb jopuonjre mag junior tok lokruok e moko kuom subjects ma ipuonjo. Sirikal pok ogolo pesa mar somo. Pesa mar somo nje waziri mochung'ne weche mag somo nowacho ni gidhi golo koyaw skul. Nyaka sama wuoyne ma pok otimore. To gin ka pesa onge to skul oyaw eniga manyien nyithindo donjo manyien idwaro kombe idwaro mondo gik moko bed adjusted mabiro chuno ni jonyuol mondo okwa mondo okony skul. KPSEA ok en penj maduong' kaka yande Uganda ong'iyo godo. Mak mana en chenro mar nono winjo mar jopuonjre e grade mar 6 kapok gidhi e grade machielo ma bende en klas mokwongo mar junior school. Jopuonjre duto manotimo KPSEA sani onego bedi ni nie skul. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfros Okinda.